Jad bura ma Central Menti mabende en jakanyo mar duond bura mar UDA Kirima Ngushine okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo odok obag twak mar choro nyime gowi ma pacho ka ahinya to makinde mag chudo gi oserumo mondo mi oduok ting' mapek ma jo Kenya nyalo bedo godo e chulo gopego. Kane olose skund primary ma Kemikoro kama ne giyawe katimo nonro ne jopuonjre mag JSS, jad bura no koni en kinde makoro nyaka jatend piny Kenya non makare jogo mamiye paro anyato motenre kod chui mapacho ka bende ogolo paro mondo mi od bura mar Senate oket rombgi manadiriyo e higa gino mabiro konyo duoko piny nengo mar osuru mar jo Kenya nigo. Wewe Ruto, mandeni ya Kenya yote si wewe umewekea ubebe ati ni wewe utalipa na siku moja. Ati tufanye taxation kwa wananchi kubwa kubwa ili tulipe mandeni. Waachana na maneno ya mandeni. Kwenda fanya extension, renegotiations of the debt. Tufanye renegotiations of the debt kwa sababu hata kondoo ukiwekea mzigo ya punda itakufa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo aende nje, aombe, atafute pale atatafuta, tutengeneze barabara pale imebakia kama hii yetu na stima tuwekee wananchi.